Gi Rhoda Odhiambo. Ogai mar doho Martha Koome otelo ne oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono mar yango odiochieng Katiba Day, mano odiochieng' ma bende idhialo godo odiochieng' ma bende nochuoge katiba mar higa mar 2010, ka bende Koome owacho ni katiba mar higa mar 2010 osekelo telo makare e pacho kae, bende oseneno ni oket ne ratich oganda e yo makare e pacho kae, ka bende omedo singo ni bad migawo mar doho biro medo tiyo kod okenge makare mag neno ni oganda jo Kenya oyudo ratichgi e yo mowinjore. Komachielo bende en ni joked ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa bende oloso e yo machalo kamae e wi odiochieng'ni mar dhialo odiochieng Katiba Day. Kama watetezi wake za kibinadamu tunaona katiba ni kitabu tu kimeandikwa. Institution ambayo yafaa ilinde katiba wamepotea. Tumeona corruption imezidi, mambo ya devolution is not real, ukabila umeingia, nepotism. Kwa kifupi, kuna watu wana frustrate katiba, ingawa leo miaka 15 Bills of Right iko pale, lakini Wakenya kila regime ikiingia wanaua vijana. Licha ya kuwa serikali inahujumu na institutions zinahujumu katiba hii, Wakenya pia lazima wawe macho, wawe active, especially Gen Z lazima waielewe hii katiba. Mtu ambaye wa kwanza alipinga hii katiba na akazunguka Kenya mzima akisema hii katiba ni mbaya ni huyu huyu rais. Hata implement aje?